Maromo jopuonjre 2,200 mag skunde kana mag skund sekondar ma Lions High boma Kisumu koredo fungruok bang' apis aguch omenda mar NG-CDF ma Kisumu Central gelonegi kilese aboro magedo margi omuonyo omenda maromo milion 16. Kaluwore kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron oyango ni sani koro jopuonjre manyocha somo e bwo yien oyudo konyruok kaluwore ni kilese magigero nyalo ting'o jopuonjre ma kwan-gi nitie kind ji 70 nyaka 80. Wach mane osir kod japuonj maduong' mar skundno Yudia Oyier e twak mare seche mane oyawo kilesego ayanga. Oron bende otielo mar biro chopo singo duto mag chwalo dongruok e sektas adek kama oting'o somo, thieth kod weche ohala ma ok olewo kaka nosingo e thuolo mokalo. Wacho ne jo Kisumu Central ni abiro keto mainona e somo kendo keto mar adier. Lions ka e achiel kuom skunde ma en kende nyo yudo milion 3 e basari nikech ng'eny mar nyithindo maka ka wan gi nyithindo 2,200. Nyawacho nabiro keto somo maino e somo omiyo uneno ka gero classrooms aboro. Classrooms aboro gi biro duoko biro keto tich mayot ne school ma nyithindo manyo somo e bwo yien kora pani kochakore juma manyien to gibira gisomo ka. Our school was in dire need of classes because in 4 years we moved from 4 streams to 10 streams, and therefore our infrastructure was heavily overburdened. We had 3 classes under the trees, and we had some classes. Our hall that is known all over Kisumu had been partitioned and turned into classes. So it's a huge relief for us as the Lions fraternity, and I want to believe I speak for the students when I say it is going to help us a great deal, even in terms of service delivery to the students here. Jang'wen magin wuoro